Kuja nikapigiwa simu nikaambiwa kibanda inachomeka. Mimi kukimbia kukuja nikapata kila kitu. Hakuna kitu nimeokoa. Nimepata kila kitu. Kimechomeka. Nimepata hasara kubwa sana hapo. Mauktin ne jopuonjre miarie skul secondary Mandundururi e sub-county ma Nyahururu nochuno mondo nindie koyo tok mach mager wang'o odgi mar nindo. Kaluwore gi tend sikunno kod apisa mag somo e alworano, mach makamano nochakore saa 2:30 mar otieno ka jopuonjre ne rik dhi nyime gi somgi mar otieno. Apisa mar somo ma Nyahururu Samson Borogo oyango ni onge ng'ato ang'ata manoyudo hinyruok e masirano kaluwore ni jopuonjre duto ne nie kilese. Mach makamano nosim gi jopuonjre ka gikonyore gi josim mach mawuok e boma ma Nyahururu. Nonro mohiu wacho ni nyalo bedo ni majno nokel gi ng'ikruok e teko mar sitima. Ingawa mwalimu mkuu na kaimu mwalimu mkuu waliweza kuarifu vitengo mbalimbali kama OCS wa hapa Nyahururu pamoja na maafisa wa jinai na pia wahusika katika kaunti hii ya Laikipia, ambapo waliweza kutuma magari ya zimamoto kutoka hapa Nyahururu Laikipia na Karao Nyandarua. Waliweza kupambana hiyo moto, lakini vitu vingi vya wanafunzi vilichomeka. Hata hivyo, wakati janga hili lilitokea, wanafunzi walikuwa kwa madarasa na kwa hivyo hatujapata jeraha yote. Wanafunzi wote wako sawa. Higni abich osekalo tok masira mar yawo Masolai manonego ji 45 kendo weyo jomoko gi hinyruok. Joma notony e masira nero ywak ni pok giyudo ratiro margi nyaka sani. Stephen Ng'ang'a mane olalo nyare gi nyikwaye 2 masirano wacho ni kata bed ni wuon yawo Masolai nodonjne kod thoe mag oganda, onge janeno moramora ma bende oseriw e burano. Moko kuom johala manoyudo lal pod thuthni gohala magi ka ruoth Masolai Charles Kiragu wacho ni thoth jopiny ne dwaro mondo bura makamano otiek oko mar doho, ni mar wuon yawono osebedo ka konyogi e yore mopogore opogore. Bura makamano pod dhi nyime e doho ma Naivasha. Hiyo kesi inakuwa ni kama kuchimbua kinonda chenye kilikuwa kimepona, na ningeulizwa kama ni mimi, hata kama koti ingeweza kunisikia, ningesema huyo mtu awachiliwe, arudi ground, aone watu wenye waliathiriwa. Ingekuwa alichukua greda akaenda hapo akabomoa, ningekuwa na mblame vibaya sana, lakini kwa wakati huo kulikuwa wakati wa mvua, ilinyesha sana, so ndio hiyo demu ifanye